Kodonjo weche mag tuke ne riwruok matayo tuke mag adhula pachoka komakore kod riwruok matayo tuke gi e pinje mag Afrika ochako tiegruok ne kocha mapuonjo jo-gol, tiegruok mabiro dhi nyime nyaka tarik 1 dwe manyien. Tiegruokno igeno ni biro konyo e medo lony ne kocha mapuonjo jo-gol, gino ma ineno ni nyalo konyo e klepe mag adhula mathurka. Chenro ni biro taa gi kocha Alejandro Hereida, kocha mopuodhi gi riwruok mar FIFA kaachiel kod CAF. Jalup jatend riwruok mar FKF Doris Petra olero ni tiegruok ma kamano biro gero rang'iny mag lig maduong' kendo keto Kenya e rameny mag pinje mamoko. Tiegruok ma kama notim e thuolo mokwongo higa mar 2018 e piny mar Afrika ma milambo. We have done so many courses for around the game, but now it comes to that goalkeeper, the final person in the game, that we need somebody who is a goalkeeper trainer to train other goalkeepers. And you can see in this class, almost everyone was a goalkeeper during their time when they were playing, and they are attached to various clubs. It is important for us because as we develop the game from the grassroots, it is important for us that all departments of football are having trained manpower.